manyien. Wachako gi weche mago mag lit kod kuyo kama ji auchiel owito ngimagi e masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo Tawa e sub county ma Mboni mayudore e county ma Makueni. Kagata achiel moro bende nyowito ngimane e gwenge ma Nyamtembe sub county ma Mabera county ma Migori. Kaka Efi Nyakidi lero, ji 11 mamoko nyoyudo hinyruok e masira manyotimore e apaya ma Itangani kendo medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e county ma Makueni. Ma e chal mar nyamburko kido mar Nissan tok masira mar apaya otieno manyoro e apaya ma Itangani kochimo Tawa e sub county ma Mboni mayudore county ma Makueni. Nyamburko no nodonj kuome kod lori moro e kar chungo nyamburko ma Ngoluni. Chal manyomiyo ji 6 wito ngimagi koriwo koda ka ji 4 mag ot achiel. Musili Ngemu nenore ka nigi lit tok tho mar minode kod nyithinde 3 e masira makamano. Nyithinde mamoko 2 pod medo yudo thieth e kar thieth ma Makueni referral. Nilipigiwa simu na brother wangu mkubwa wangu kaniambia kuna accident imefanyika, nikuja wote kuangalia watu. Kuna kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings 4. Sasa naendelea nikuwa nasa wawili. Wanne sijui kama wako hai. Mulei Mulinge lero kaka nyogo yoriti ne minode nyoro ikine manyo ikore madhi wuoth kendo yuora rus kawuono. Tulikula na lunch na yeye na kufika mahali inaitwa Ngoluni, ilikuwa Asabele, kufika pale nini inaitwa Mukimwane. Akaingia kwa Nissan. Akiwa katika Nissan katokea hiyo kisanga ya Nissan na loli, wakakongwa na loli ambao ni accident ambaye ilikuwa mbaya sana. Achiel kuom jogo manyoni lorino wachone nyoto nyelak tho kalure ni dreba nyeriembo ingwe airititi. Ji 11 mamoko manyo yudo hinyruok motingo japuonjre manyo tieko penj mar KCSE kendo nyo dok dala pod medo yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Tunapeleka mawe Mvumi, gari ilichukulia Tawa. Sasa kuleta mawe Changondo, rudi ndio tulipata hiyo ajali. Mimi kusema kweli hiyo ndio simuelewi, alikuwa anaendesha gari vibaya. Alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Ndio tulijipata huko tumeshakaongana. Kuna wale wako critical. Kuna kijana mdogo kabisa ako na miezi 7 ambaye amepata accident hapa. Kuna mwingine wa miaka 4, kuna mwingine wa miaka 8 na wote wako hapa, lakini kuna mmoja pia ambaye tumepata ako critical na madaktari wamesema watampeleka ICU. Komanda Marobila Mamboni East Ephraim Karani owachoni draba mar lorino nyoringo mbola Almiru kendo giso chako manye mar fwenyo ndache. Komachielo e county ma Migori ng'ata achiel nyo wito ngimane ka ji mamoko 2 to nyo yudo hinyruok bang' nyamburko mar lori bayoyo kendo gore piny e gweng' ma Nyamtembe e sub county ma Mabera county ma Migori e apaya mawuok Hispania kadhi Migori midhiambo manyoro. Jodak ma Mabera ochwalo ywak margi ni masiche mag apaya osebedo kathoth e gweng' ma Nyamtembe kakoro gidwaro mondo ket bumps e apaya no. Tunaomba serikali ingilie kati hii sehemu, maana imeua watu wengi sana. Tukiwa watoto hata hatujazaliwa tunasikia eneo hili watu wanaangamia kila siku. Na hii sasa tunataka iwe public demand. Kama serikali haitachukua jukumu la kupanua hii barabara au kuweka matuta kwa hii barabara, sisi wananchi tutachukua hatua na tutaweka wenyewe. Ukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali, sijui tutashikwa na tunapoteza vijana wetu hapa kila siku. Kalure gi jatendo bila sub county Makuria West Ruben Bet jal manyothono nyowito ngimane kanyo kariyo mane oyudo hinyruok to dhi nyime kod yudo thieth. Efi Nyakidi, Ramogiti.